mabedo nwaluwo kar kae Paul machiegni kendo ka wadhi nyime nitie penjo mapenji kar kanyo ni to gin mbalariany mage maponono kwan gi ribe ni gin mage ma KUPS okete portal gi kacha ma jopuonjre nyalo bedo gi thuolo mano mar ore kwayo nikech aloso gi ng'ato mantiere TVET inyoko wacho ni oyo TVET wa onge KUPS mana achiel kuom welo wabedo go kinde mokalo kia gimo mar gi onge akia kazite kuntie amwa ng'eyo achiel kachiel okinyi ma kawuono tinya mana lero nwa gin mbalariany mage mapono nitiere kar ka TVET mamoko gima daher wacho ni mbalariany mantie e mbui mar KUPS kachacha gin mbalariany ma sirikal osemiyo thuolo mar puonjo kendo timo tich mar research kaka mbalariany e Kenya ka to kapok KUPS oyawo application kata oro kwayo mar donje mbalariany watudore gi migawo mar sirikal kata duol mar sirikal mang'iyo quality gi kaka tich tiyore e mbalariany mondo bede e standards maber mamalo miluongo ni Commission for University Education. Koro Commission for University Education ni ema koro ka mbalariany osenyiswa ni wan magie courses mekwa mwadwa ni mondo uketnwa to wambe wachak wakawo mae to watere commission kachacha. Commission ng'iyo ni mbalariany ni en mbalariany ma sirikal oyiene mondo oti opuonj nyithindo kendo course ma koro gipango gi magie course ma koro be sirikal boseyienegi. Koro ka Commission mar University Education oseoronwa duoko e wachno eka koro waketo mbalariany e mbui kachacha. Kaeto mar ariyo mek TVET gi be nitie kendo duol moro mar sirikal kendo miluongo ni Technical and Vocational Education Authority TVETA kata TVET Authority maembe ong'iyo kaka kuonde mag tiegruok mag TVET gi timo tijgi mar puonjo kendo miyo gi thuolo mar miyo puonjo nyithindo courses mopogore opogore. Koro sama TVET dwa donjo e mbui mar KUPS kendo wachak wadok ir TVETA kachacha to wanyisogi ni kar tiegruok mar TVET ni oronwa kwayo ni mondo waket courses ge e mbui. Courses magi miyowa gin magi, nyithindo magi wacho ni gidwaro gin magi, ng'inwa ne ka gin e level maber mondo gimi nyithindo course ni. Koro ka TVETA oseyienwa eka wachak waketo kachacha. Koro kapo ni nitie kar TVET ma pok okete e mbui mar KUPS to samoro process gi ma pok gitieko to ka gitieko process gi to waketo gi aketa e kachacha kendo nyithindo yiero. Kaeto kendo kiyiena nitie wach manosewache kane pok wadhi e break ni samoro nyithindo kawo course yudo course kaeto gichako dhi to giwacho ni an course ni ne ok en course madwaro an course manadwaro en machielo cha. Gima timore ma jothurwa nyaka ng'e ni kapok nyathi oyiero course kata kapok nyathi oyudo course e mbui mar KUPS to nyathi ma dwa yiero course ni en ema wacho course modwaro kendo kachacha wapango negi kama gindike ni an kadwa courses madwaro gin mag kito namba 1 en mae, namba 2 en mae, namba 3 en ma, namba 4 en ma. Mano kamar mbalariany. Koro namba 1 cha wanyisogi ni course gi nyaka ipang gi e yo ma ine midwaro gie. Course midwaro man mokuongo ne modong duto te ema bedo ni namba 1 kendo giyiere didek kar e mbalariany adek. Koro kaka giyiere ni e kaka koro wambe ang sama koro wamiyo nyithindo courses to wang'iyo gi kaka giyiere no. Kaeto gimoro mar ariyo mabe nyaka jo Kenya ng'e courses gi thuolo mantie gin thuolo ma limited, iluongo ni limited, thuolo ma ok nyal romo ji te madwaro course gi. Koro nyithindo gi piem, en ochalo piem kendo. Koro en piem maluwore gi kaka gitimo penj, duoko mag yude penj, kaeto duoko mag yude subject ma idware course nikech course ka course nitie gi subject ma nyaka ng'i kapok idonje course no. Kamano inya mana lero nwa kato gin mage nikech courses gi thoth to sani jopuonjre mantiere kar ka nitie gimiluongo ni cluster. Cluster gi jonyuol magi winjo ponono kuom thuolo mokwongo. Mano jonyuol madhi bedo gi jopuonjre mokwongo madonjo e mbalariany. Gin pok giwinjo, pok gidonjo ga, cluster gi pok giwinjo, gidhi e cyber, jo cyber miwacho ga ka. Jo cyber ka be yiero ne nyithindo course magalagala magi kata ni gin mage. Ine dhi timo nursing kia nursing ni dhi nango, kare jo cyber no kedo ni nursing option 1, universities adek. Koro gimiluongo ni cluster gi wuok kuom subject ma nyathi nyaka bed ni nyotimo e penj mokalo. Eka koro nyalo timo course modwa timo no. Kanyalo kawo example mar joma dwa timo course mar law madwa bedo okil. Nitie subject ma nyaka ikal miluongo ni subject mar language. Onyalo bedo Kiswahili kata English. To nyaka yud B, grade mar B e subject ni.
Koro mane gima okwongo tik ma kionge go to kosno kik ipar kata wachne nikech ok inyal kata apply ne, ok inyal kata oro kwayo mar kosno nikech ionge mane requirement mokwongo tik mar kosno. Koro modong' ka to koro subject mamoko ma nyathi otimo ka koro medore gi mae. Ka wadhi e course machalo kaka medicine iyudo ni nitie subject 4 ma nyathi nyaka yude grade mar B eka oyud kata gi thuolo mar oro kwayo. Subject mokwongo en biology, mar ariyo en chemistry, mar adek en physics. To ka nyathi oyudo grade mamalo e kwano molo physics to koro wang'iyo kwano. Koro physics gi kwano dhi kamoro achiel. Kaeto mar ang'wen en language achiel, English kata Kiswahili. Koro subject go mokwongo nyaka oyude B te. To gima nyathi nyaka ng'i ni biology cha ochung' kar kende, en kionge kode to ok inyal timo course moro amora mar medical. Chemistry bochung' kar kende, ka ok itime to ok inyal yudo. Koro magi twak ma kwa dhi e kuonde ma nyithindo nitie kata e skunde mantie to wanyiso gi sama giyiero subject mondo koro gichak pango weche gi chon sama pod gin e skul maka chopo kar application to koro grade ma koro ing'iyo. Koro subject 4 gi makang koro iketo gi e piem moro, nyathi madwaro course ni mabe dwaro course ni to ang'iyo kaka gi perform e subject ni ema kele gimiluongo ni cluster weight mane wawinjo kiwacho cha. Koro cluster weight no ema wapango gigo. Ng'ama nigi mamalo mogik ema kwongo donjo. Nikech thuolo betin. Erokamano ahinya. Koro